Erokamano ahinya Diana kuom lipodno. Wadhi nyime kuma Jatend piny William Ruto okwayo jokenya mondo kik se chenro mar tero obila dhi chwalo kwe e piny mar Haiti. Owacho ni nyoro jotend migepe nopuoyo chenrono kendo koro ochwale e od bura mamalo kogeno ni gidhi puodho wach makama. Ruto oyango ni piny Kenya nyaka sani osetimo chenro maromo 46 mag arita e pinje maoko. Omedo ni ne giketo paro matut mane omiyo oyier Kenya kaka achiel kuom pinje madhi chwalo obila e piny mar Haiti. We do not put the mission into harm's way. Based on the consultations, all measures will be taken to prepare and equip our contingent for success. This duty is being balanced with our national needs, and the deployment shall not in any way compromise the capabilities of the National Police Service to continue guaranteeing public safety for Kenyans.